Right. Omamo. Antie. Machiegni. Erokamano Bati. Awinjo kaka osiepena go wuoyo. Kaka wan jopiny marito budget makiny ida som. Ang'eyo ni kata kama obete niendi wan jopiny wawegi makiny rito budget mondo som. Yes. Te ka bende wan kama obete kwiwa wil kata ma joma neno sani ni kipidho gweno twendo donjo gweno imako goduma gweno ka wendo donjo ok ketni olow imake goduma japiny makiny rito budget piny somo kiny ndalo mane sirkal masani tiyo nie campaign japiny mane an to en in ne wan gweno noluongwa mane wayie koro wendo nodonjo koro kaka wan wawigo jojwa kali waikre uraika ni msigo ma wan go mbele ka to pek nikech noseluongwa obol noduma momakwa koro wasemoko koro riti mondo mi wan wawegi nyagare gi budget gisomo niendi kako biro kako bro dhi kode nikech kata kiny some to nosendike mokete an gadieri Bati ni kambade kiny gini nyalo lokego ma japiny ne ber to onge wayiero yien kaka kiny some no kako bro chiedho kode nyaka chop chieng' ma awach ni sirkal masani ne rune loke kech onge kama tang' wawat ni wuonde sani kawuono ma gidhi to tieno ma gilos ni walos ne piny gini mondo mi okonygi gidhi loso mano. Ang'o mani geno mondo mi obedie kopo ni dwani mondo onere kama nyalo konyo japiny miwacho ni samoro kine ka gik moko nitiere manyalo dhi konyo jopiny sirkal to logo budget kata loso budget mondo okel dongruok mar piny piny owuok kama ne entie ka piny sudo malo kata bed samoro japiny ywak to gima duong' ni sirkal wani piny owuok kama entie kodhi ang'o gini ma iparo ni owinjo bed kata nyaka bede budget mondo nyisre ni ma to koro budget modwa dewo japiny George Bati budget kisomo ni mondo mi odewo jopiny odewo ng'at mani kamoro gi an bende wuon yes nyakwong wang'e niya kaka an ajwala mar kamkunchi atiyo gi mabati atiyo gi mochal kaka chumbego to ka koro asewuok madhi ka mabati adweya tayudo ka bei mar mabati obedo double price biparo ni ka in client ibiro yiene gik mawachoni en adier ok ibi yie idhi tamori kidhi wacho ni bei ni malo bei dhi bedo malo kaluwore gi budget mosomo ma wan gidi kinye some sama kiny some ni endi an owuon kiny client nyabiro ira kana tamora sama obiro no kibiro miye price right price to dhi koro timo nade amaye gik moro ainano koro budget somo kiny ni George Bati an gadieni ka kiny some kata chako rado mana kendo chieng' machielo kata chang'wen kata chabich Bati poro pogo mbaka ni gini endi wan wawegi wanono onge gima wadhi yudo kaka jwa kali ang'o miwacho ni japiny